Bedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Jogo mantiere sekta malimbe wacho ni okang' ma piny owacho nokawo mar sidho wuodh gach reru kokete send gach reru ma Miritini nyaka e chuny boma omedo kwan welo ma bende timo limbe e chuny boma ma Mombasa. Magi ne giwacho sechegi ma migawo mar limbe kaunti ma Mombasa to wacho ni nyaka sani kaunti no oseyudo kwan welo maromo 1.2 ma gin welo mawuok e pacho kae ma bende dendo gi dho ngere ni domestic tourists. George Aoko ne giler mathoth kawuok Mombasa. En nyasi mane obagi Mombasa mar moko tach Christmas tree kaka ranyisi ni nyasi mag Disemba ochakore ayanga. Kane giloso e nyasi no mane obagi Sapphire, jogo manie sekta mar limbe kotelnegi kod manager mar Sapphire John Egon ne okoni wuodh gach okolo mane osidhi mawuok Miritini nyaka e chuny boma ma Mombasa en achiel kuom gigo mamedo welo. Kitu ambacho imekuwa baraka kwetu ni hii meter gauge railway ambayo rais alifungua kwa juzi. Inaleta watu wengi sana ndani ya mji wa Mombasa. Na ukishaingia kwa mji wa Mombasa, kuna mambo mengi ya culture, ya experiences, kuna the street food, kuna Mama Ngina. There's so much that you can experience within the city of Mombasa. So we are selling cultural tourism and we are selling the history of Mombasa. And of course the people of Mombasa na ukarimu wao wote. With the meter gauge railway, the commuter railway, it has enhanced even the security within the city of Mombasa. I must also commend the Ministry of Environment for Mombasa County. The cities are much cleaner than they were in the past. So this makes it much easier for us to do city tours with our guests within Mombasa. Jatend migawo mar limbe Mombasa Osman Mohamed ne okoni okang' mar piny owacho chiwo thuolo ne ndeke mawuok e pinje ma oko pia achiel kachiel e lap mar ndeke ma Moi bende omedo kwan welo kochiwo ranyisi mar kambi ndeke mar Rwanda Airways manochako ayanga wuodhgi mar piyo Mombasa chakre wuok tich jumane. When we say Mombasa received 2.5 million international travelers and only 8% were able to come directly, that tells you something, that our Mombasa International Airport was underutilized. Now getting direct flights, meaning we're getting more visitors, not only to Kenya, but to Mombasa directly. And when we talk about entry to Mombasa, means entry to Jumuiya counties, to have new travelers. As a department, we are saying that we are now moving from the old town. People coming here to look at the Fort Jesus beach, we're no longer doing that one. We want to see new experiences. What are we doing about the sports tourism? What are we doing about the culture tourism? Magina giwacho sechegi ma migawo mar limbe Mombasa bende koni nyaka sani kaunti no oseyudo kwan welo maromo 1.2 ma gin welo mawuok e pacho ka midendo ni domestic tourists. We have also surrounded ourselves with the reputation of having entertainment. So that has also really helped bring attention to our hotel. Neri Duramogi e kaunti ma Mombasa, and George Aoko. Mane mabedo kelowe giko mag weche matuche koro gwenge gi lak seche gi watudo koro mokanyo sa 10 ko sa 12 ne weche manyine yo machuok to koro mokanyo sa 1 ko sa 3 ne weche manyine yorno mar adimba. Mago ne